penja laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka wanyalo ng'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Samoro wang'iyo kaka wanyalo chiemo mondo wabed kod ngima maber. Samoro wang'iyo kaka wanyalo dak e yore mopogore opogore mondo wabed kod ngima maber ahinya mar obwongo. To thothne nitiere kidieny moro mar rito del ma ok wakete ga maina ahinya. Kaka chenro mar penj laktar wa moro mokalo ni jalony wa nitiere studio ka kanyo emodwani mondo mi odonje kodwa, obo wuotho kodwa kendo biro nyisowa ber mar timo gik mwadwani mondo mi onyiswa godiechieng' ma kawuono. Omiyo kamoro amora ma intiere kawiye bet chike iti kuom dakika matin mondo mi wapuonjre nikech ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno machiegni. Arwako jalony wa e studio amor mokalo kendo ayudo king'e rito sa amor godo mokalo machiegni. Bonyiso nyingi in wuod kanye kod gimilonye. Erokamano Ruth, an nyinga Hilary Adala. Aja Ugenya. Yeah, Ugenya aja Kanyamut. Aoke gweng' miluongo ni Ligega, kamiluongo ni Masinde. To alony e puonj mag dak achana, gi kizungu idendo ni health, and a specialize e gimiluongo ni preventive health care ama geng'o tuoche. Yes, mane gima alonye. To certifications maga ama wanyalo luongo gi dholuo ni oboke. Maga gin mag institution ma international. Ng'enwa wajoluo ok wan local, wan joma international. So kendo nyaka inyiso nagi ni ng'ama wuoyo kodu ni oyudo lony. Yes, oyudo lony. So certification maga mokwongo iluongo ni ACE. ACE tiende ni American Council on Exercise. Aito mar ariyo iluongo ni ACSM. Tiende ni American Council on Sports Medicine. To mago e karatese man kodo ma konya madhiro go tijni tij geng'o tuoche to kod chiwo puonj kaka ji nyalo dak achana. Yes. Emomiyo wanyisiga odiechieng' kodiechieng' ne chenro mar penj laktar kwa kelo ng'ato to en ng'atno mantiere kod lony mar arieya, en ng'ano mong'e gima timo, ng'ano mong'eyo gima wacho. Owachonwa ni olony e weche mag dak achana, yore mag geng'o tuoche. Nitiere yore mang'eny mopogore opogore mag geng'o tuoche. Kawuono idwani mondo waket maino kon mane kata focus idwani waket kanye Hilary. Okay, e jumbe mabiro wadhi lose gik moko ang'wen. Kwa lose bedo mangima, bedo mangima nigi tieng' ang'wen. So tieng' mokwongo wadhi lose e gima luongo ni jing'o ringruok. Then mar ariyo wabo lose gimiluongo ni wajing'o gimiluongo ni paro. Gi kizungu iwacho ni mental health. Then wabo lose gimiluongo ni spiritual health. Mag dholuo iwacho ni chuny. Aito mogik en kaka wanyalo rito dakwa kod oganda ama social health. So kawuono wadhi lose physical health ama jing'o ringruok. Magi gima wadhi lose kawuono. Yes. Seche wacho ni jiwo ringruok kata jing'o ringruok ka Hilary, mano en nang'o ka wanyalo kete yo machuok ka wadonjo mos nyaka wachope e giko chenro ma kawuono. Okay. Jiwo ringruok tiende ni onego bed ni del wan kod e del ka nitie kaka dendi ringruok nitie kaka onego bed ni o function. To nyaka jing'e eka obed ni onyalo tiyo kaka onego bed notiyo. So wadhi lose gik monego bed ni watimo mondo wajing' del. Yeah? Magi gik ma activities ma wadhi lose kawuono. Moro kapok wadonjo activities inyalo nyisowa ber mar jing'o dend. Nikech wabong'e activities gik monego bed ni timo mondo mi dendi obed mojiwore kata mojing'ore maber, to kapok wachopo kanyo ang'o momiyo onego bed ni time, ber mane ma nitiere? Mokwongo adhi wacho ni gima muhimu mokwongo en geng'o tuoche. To tuoche sani hata malo 50 ama 50% ma tuoche ma sani ji ni godo iluongo ni lifestyle diseases. Gin tuoche minyalo geng'. To thoe mang'eny masani kuom tuoche minyalo geng'go. To mazoezi ama tiegruok. Jomoko luonge ni tiegruok. Yeah? Konyo e geng'o tuoche. To nitie gik mang'eny apart from geng'o tuoche, ibedo gi paro maliw,
ibedo nitie gik mang'eny ma wabolose. Yes. Emomiyo wantiere ka en weche mag jiwo ringruok kata mar jing'o ringruok. Wantiere kod jalony Hilary e studio ma bende nitiere kod lony mang'eny mokalo. Iwinja kako chako kata weche mopimonwa gi. Koro ginang'o gini monego bed ni timo mondo mi ngimani obed maber. Kanyo ma wantiere Hilary. Okay, nitie gik mang'eny ma wanyalo timo. Joma ng'eny paro ni jiwo ringruok en mana dhi e gym kende. To jiwo ringruok nitie yore mang'eny ma wanyalo jiwo go ringruok. Ka wachako gi gym, apart from gym nitie tije ma watiyo e ot ka. Kik wapan seche ma watiyo e ot ka to onge gima watimo. Seche mitiyo e ot kanyo, gik miting'o e ot kanyo, seche midhi e tich, make sure ni ok ikaw elevator ama lift, either stairs, gik mang'eny apart from exercise ama tiegruok. One kod most of the time kwa sechopo age moro ama kwa chopo level moro to wadwa ni jonyuol odag maber. Koro wachon kane ndalo moko ne wachandre to wadwa ni jonyuol odag maber. Koro wadwa ni wandik ni joma tienegi to koro wagologi nyaka e tije mag puodho, nyaka kata tedo. To mano ok jing dendgi. So kineno ka janyuol ni to nitie higni ma ka gichopo tineno ka dendgi koro jony. And mano timre nikech tije ma koro wagolo kuomgi. Ng'ato ka dhi e puodho, mano tiegruok, mano dhi jing'o dende. So ka wanyalo to watem ahinya mondo gibed kod activities, mondo gibed active. To e mier be nitie gik monego bed ni aseneno kata jonyuolwa, mama na sani ndala. So nitie ndalo mane en kod shida gi dende, to nanyise en koro chak timo mazoezi. To ne tek ne because no penja to koro e gweng' ka ji konena ka gongo choko dong jogi bo wacho ni adonje juok. So mago awareness monego bed ni wa create kata e dala. Eka joma ni e dala ong'e tiend mazoezi go. Especially joma miye mang'eny yudo ka gikia nang'ono monego bed magitimo manyalo medo gi ringruok magijeng'. Kanya madoni mondo mi wadoge chien matin nikech wang'iyo yore mwanyalo geng'o godo tuoche ka wajing'o del. Thothne amana kaka iwacho ni wagolo ga jonyuol kata in janyuol iwacho ni asetiyo matek higni mang'eny, weuru sani mondo mi ayue. Koro ibiro bedo kod ng'at ma ng'iyo ni puodho, ng'iyo ni jamni, nyaka gwen, nyaka tedo bende. Ibiro yudo ka samoro ng'ato ng'iyo ni wacho ni miyo del jony. Ang'o matimore kata ang'o malokore del seche ma ng'ato ok tim gik moko ma ang' koro miyo dende jony ma ang' no chande momiyo niketo mama ni mondo mi ochak timo exercise. Okay, koro seche ma inactive ama seche mitiyo matek no to imi fuonde mag dendi bedo mojing'. To fuonde mag dendi ka bedo mojing' seche ma luya tuchni cha nitie gik ma iluongo ni hormones. Akianda wach hormones dholuo jowagi tindo nge hormones. Yes, ber joluo ni English is our second language. So hormones nitie hormones ariyo ma wabolose ma very important. Hormone mokwongo iluongo ni dopamine. Aito nitie hormone mar ariyo miluongo ni serotonin. So hormones ariyo gi tijgi e del ka seche ma koro itiyo matek ma koro luya tuchni cha. Hormones ariyo gi tijgi en ni nitie environment magilose del ka. Gima kelo tuo e del en kute. To kute gi ikelo gi gibiro through chiemo to gibiro through muya mwayueyo ni. Koro seche miti matek no ma luyo tuchni, hormones ariyo go ko obedo to mi dendi bedo iluongo ni alkaline. So alkaline environment kanie dendi to nego kudni ama kute mag tuo. To seche mang'eny ka seche ma koro jonyuolwa ama ng'ata ma ok ti ama ng'ato mok tim mazoezi, gima timrega ni nitie hormone ma opposite margi iluongo ni cortisol. Cortisol tije en kene dendi to mi dendi bedo acidic. So del ma acidic, kudni ohero del ma acidic. Kudni dongo e del ma acidic no to kanye ma tuoche ma lose mag lifestyle gi bire. So seche ma ng'ato ochako tumo mazoezi cha, mano dhi konyo e
hormones mabeyogo medre e dende to hormone ma cortisol no to dok piny so gi operate ga ni kama ni malo to moro dok piny so serotonin mari kod dopamine kodhi malo to cortisol mari dok piny to seche ma koro okitim mazoezi okitim gik manyalo jingo dendi to cortisol ni dhi malo to serotonin dhi dok piny koro tuoche bedo mang'eny kute ma kelo tuoche del bedo mang'eny to kamano kaka tuo biro e del yes ka waweyo environment mar del nikech hormones gintiere kaka keto alwora mar del kata environment mar del mondo mi obed mayot ne kute kata tuoche donje kata mondo mi obed ma kute kata tuoche ok nyal bedo mayot ok ang'eyo tudruok maitiere godo kod obwongo. Okay. Nitie gima iluongo ni tudruok mar obwongo kod del. Kisungu iluongo ni mind body. Iluongo ni mind and body connection. Mind and body connection tiende ni paro kod del. Nitie gima iluongo ni hormones go ma wachogano. Hormones gima tudo del kod gima iluongo ni nervous system ama nerves. To nerves gi kama leche kama hormones gi kadhe. Seche ma okitim mazoezi to nitie hormone miluongo ni miluongo ni adrenaline. Adrenaline ema wuok e obwongo to dhi e muscles to mi muscles mi isudo so seche ma koro okitim mazoezi no to koro adrenaline no ok wuog moromo to seche ma koro mano timre to cortisol ema kendo medre ma ketho alwora cortisol ma ketho alwora mar del. Yes. Koro kanye kama tudruok e kind paro to kod del bire. Yes. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Aiwacho ni isetiyo mang'eny we mondo mikori yweyo no dhi kelo ni chandruok. Ang' ne chapni achapa, ang' ni dhiya kendo onge yweyo kata matin. Nikech nitiere hormones ma bende obwongo golo ma del golo ma ang' nolos alwora maber kata marach ne tuoche. Ne wantiere kod kes moro kapok wadhi e yweyo nikech wadhi e yweyo bang' thuolo machok mokalo. Jomoko ne min gi ochandore kod ochopo kamoro ma giwacho ni gindiko ne min gi nyaka ng'ama wire mo. Iluoke mawire nyaka mo magole oko mochieng' yani taya noduogo kelo ne chandruok mang'eny mokalo miyo gimiwacho ni Hilary apani en adier. En adier. To seche mang'eny wapani wadwa ketogi e ngima maber. Mano ok ngima maber. Mano ok ngima maber. Ka wadwa ketogi e ngimano to kara wadwar kata gym ama activities manyalo migi kama koro nyalo timo gima bomi luya tuchne. Sama luya tuchne no to loso del kod ringruok. So kikwa parni wakonyogi, mano ok wakonygi. Mane kaka wanegogi ga. Mano wanegogi. Mano ok wakonygi. Wabro ng'iyo thoth tuoche mathoro biro ka del osebedo marach, environment kata alwora mar del osebedo marach ma tuoche obedo mang'eny. Githoro bedo tuoche mage mathoro makowa, lifestyle diseases seche ma ibeda seche ma ok ichapni ahinya gin tuoche mage nikech kanyo ka ema wantiere mano ema wadwa loko gi lak seche gi kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang' kik isud kata matin. Babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipie saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipie saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka. Brate
huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Gingany kabisa. Sani angi tongma about 26 trays per day, but I can't meet my demand. Kitang demand mamalo kabisa. Makapanya do jomako manyal timo halano, to gikelo tong to ariyo kama chiel to auso, manyalo dhi mbele ber. Mikono ni kitu ya maana na ni ya muhimu sana. Kufanya kazi. Juu hata kufuga trosa kama hii singeweza. Lakini baada ya mwaka moja, mwaka mbili hivi, nafsi karudi nomo. Sikaanza kusense. Na mimi nikasema sasa maisha yangu imeonekana kama imefika mwisho. Sasa nifanye nani? Hakuna bibi ama mtoto ama nani nitategemea, nijiamini. Hebu nikwambie ndugu, hakuna mwanaume anaweza nishida kufanya hii kazi ya kulima. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Teacher Beach ni nyakura mugi kuwok 107.1 FM nyaka era mugi Chakuresa ngwen marotieno jangolo mar juma e chenro mar Ramogi Night Disco kasongo foloma yenyo murvenye Wadi bedo gi thumbe mamit mag benga kikelo ni DJ Kolos con instrumental kasto wadi bedo gi ngero mar juma. Tolejo hera magajawa wadi bedo gi odisto to woda jigo live kakelo ni ngolo mamit kabisa mutwere yako yawa Ramogi Night Disco Kete Manaka Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Okang' mokwongo no wapuonjore mang'eny mokalo to ne wawinjore ni seche mwadhi nyime kod chenro ni to in bende ng'iyo ngimani chal nade okang' kokang'. Bende timo gigo ma ang' no kel hormones makare kata hormones ma okare ne del ma ang' no ketie thuolo mamalo mar bedo kod tuoche mopogore opogore. Hilary kwadonje kidieny mar ariyo kanye midwa ni mondo mi wamul nikech ka ine milonye adwa ni mondo mi koro wadhi nyime kaka idwa ni mondo mi wadhi nyime. Okay. Mokwongo nende walose jiwo del to waloso tiegruok. Ya jo Homa Bay wacho ni chikruok. Akian kamare ga kuluongo exercise kose chikruok. So wadhi loso chiemo kizungu idendo nutrition, then ang walose yueyo. Okay, rest. Rest. Yes. And then waboloso bende pim. Jionego bedni pimo regularly. Yeah. And then kwachako gi manende walose moko nende in physical activities. Koro sani wadwa lose chiemo. So ka chiemo ka en topic matut. Korang na wacha gi oduong kabisa. Korang na wacha gi malo to gimanyalo wacho ni ka chiemo ka onego wangi gima wachamo. To onego bedni wachamo matunda, olembe, onego bedni wamedo olembe, onego bedni wamedo vegetables, tende na alode, and then onego bedni wamedo protein. Yeah? Ringo, gweno, rech, mago onego wacham mang'eny. Gima onego bedni wachamo matin kabisa. Madendo oko hitaji mang'eny. En gima iluongo ni carbohydrates. Yeah? Which is kuon, mchele, magi chiemo ma kelo shida mang'eny e del ka. To onego bedni iyudo ni carbohydrates go ema yot yudo, ema yot
kata loso emomiyo bedo mayot ne ji loso chiemo ma carbohydrates mang'eny to kendo giwinjo ka carbohydrates ema mi giyieng' mapiyo. Okay? Then chiemo ma oko be ma ji chamo e restaurant seche moko lifestyle mwadak ochuno ni nyaka wachiem oko. But mano oko nyiso ni nyaka wacham chiemo maricho. Nitie chiemo mabeyo kata oko kanyo en in ma ibo amua chiemo michagua. So chiemo miyiero, yier chiemo ma nigi alode mang'eny, proteins, which is ringni, okay? Gweno, rech, ring'o, to kod kichamo carbohydrates go, kuon, mchele, tema hinya mondo icham ken kuon arega cha. Nitie nutrients ama nitie gimiluongo ni fiber mani kuon arega cha. En sani wang'i kod kuon ofuko, kuon mogol gine ma oko ni ogol pote mochako mogol chunye to pote no kod chunye no ema miwa wabedo kod ngima maber. To mage gik mogol to gigo gigolo nikech wawinjo ka gima chiemo kuon man kod gigo ok mit. Wahero gik ma mil to gik ma mil go ok gibeyo e del ka. Yes. Wabedo ga kod daktari moro mar weche chiemo wacho kacha ni mamite dhogi ahinya ok ober ne dendi. To mineno ka ok mite dhogi ahinya ber mokalo ne del. Omiyo gima Hilary wacho ni nyakwara Mugia Jwang'iane omilimili ahinya. Entiere gi sukari mang'eny, entiere gi mo mang'eny, omilimili winjo ka kichame dhogi to mit. Thuolo nitiere mang'eny mokalo ni nitiere chandruok mang'eny monyalo kelo e del. Wamula ne kar alode ka Hilary kod weche mag jiwo del. Alode kod jiwo del giringo nang'o kata ere kaka alode konyo e weche mag jiwo del? Alode konyo kama. Alot ni kod gimiluongo ni fiber mang'eny. Tonde. To percentage maduong' mar alot en pi. 90% en pi. 10% modong' no ama atamalo 10 modong' no en gimiluongo ni fiber to kod gimiluongo ni nutrients ama micronutrients mago konyo e digestion to gikonyo be e gimiluongo ni absorption ma nutrients e del ka. So alode konyo nikech alode ni kod calories matin be. To alode be mi iyieng' piyo to gibudhe dendi so okibed gi kech mapiyo. Bedo gi kech mapiyo biro kod carbohydrates mang'eny because gionge kod fiber no. So korume e to oro signal e pachi ni koro kech kai. Cham gimoro. Koro seche mwachamo alode to kod ring'o, gweno, mago kao seche mang'eny kapok oregore. Koro sama pod pok oregore ama seche ma pod oregore ich cha to signal ok dhi e paro ni kech. Iwinjo, koro kiwinj kech. Koro nego kwachamo alode kod proteins mang'eny to wayudo ka wachamo chiemo matin at the end of the day. Yes. Chiemo matin ber. Chiemo matin ber. Nikech ang'o Hilary? Chiemo matin ber nikech dendi ok need chiemo mang'eny mwachamo gagi. Chiemo ma dhi e del ma donjo e fuondewa gin matin kabisa. Ng'eny chiemo ma wachamo dhige waste. En chiemo matin kabisa ma dhiga e fuondewa. To madongo dhi bedo mana ng'injo e del. To ng'injo ing'e ni ng'injo kelo tuoche e del ka. Yes. Kapok wasudo nyime, kapok wadhi e weche mag rest, Hilary, adwani mondo minyisa ni in kichiewo diet ni thothne chal nade? An iluongo ni diet na opogre, iluongo ni breakfast like a king ama breakfast sani ka chieme maber. Ka ruoth. Then lunch iluongo ni breakfast like a queen, lunch like a queen. Yeah? And then dinner like a pauper. So dinner tiende ni breakfast emi chieme maber chuth. Then lunch chamo ipunguza kiwango matin and then dinner to kori chamo matin. Gimomiyo itimo kamano en nikech kichiewo kinyi mang'ich. In kod activities mang'eny midhi timo e odiechieng'. Koro teko no iyudo mana kuom chiemo ni. Koro kichiemo maber tidhi tiyo maber, tich matek, gik moko duto midhi tiyo, obwongo ni fuonde ni dhi ti kod energy ama teko no wuok from chiemo no. Kichiemo mang'eny gotieno, shida maduong' biro chiemo motieno ni. Chiemo motieno ne dhi kanye.
because okibibedo very active. Koro kokibedo active to chiemo ni dendi dhi mana chiemo no wasto mana chiemo no. Dendi boka matin mani wacho mana matin to moko go to loko ng'injo. Moko koso loko ng'injo to koro tuoche makoro wang'eny go. Mane kaka anapango chiemba. Breakfast like a king. Breakfast ka beto nego bendi ng'ato chamango ino won kaka Hilary chamo gango breakfast. Breakfast anyalo kata chiewo acham kuon kod kata rech no kod alot. Breakfast ema chiemo maber. Then lunch be mana kamano but kuone mi punguza matin. Then otieno to koro inya chamo mostly vegetables ama alode to kod ringo moro matin to ka ochuna ahinya ni nyaka icham carbohydrates kuon moro matin ama chapat moro matin ama ochele moro matin but matin kabisa. But okinyi no emo nego be ni chiemo maber. Yes. Wan kaka Uganda Luo kata wan kaka Uganda jo Africa thothne gotieno ema wachimo maber. Ido ni samoro gokinyi ichiewo in ng'wecha ionge samoro mibed go piny cham breakfast anachiel kuomgi kochopo lunch kata inyalo temo mondo miyudie gimoro e bil koro kochopo gotieno kokibet piny maber. Iwachonwa kacha ni mano ok en gima ber kata matin nikech chiemo cha idhi kane kaka bor kaka mo kaka ng'injo ma ang' nokelnwa chandruok. Wadonje weche mag rest kata yweyo Hilary. Kapok wadonje weche mag yweyo gimiwachono kaka Africa ama piny luo kaka wachiemo okinyi ok ochuno ga ahinya lunch matin and then gotieno wabet piny. Ndalo machon chak mane gima ne timre to ne opogre nikech chiemo machon cha ne opogre gi chiemo ma wachamo sani. Tije mane watiyo chon ko opogre kod tije ma watiyo sani. Tije ma watiyo sani wabet seche mang'eny wabet abeta. Koro kata chiemo ni kama dhi e dendwa onge. Koro onego ndalo machon cha be ne ji ti matek kabisa. Ji ne ti matek kabisa. To kata chiemo michamo gotieno no. Chiemo no ni chame sadi. Sa 10 kamudho pok odonjo because tima ne onge ndalo cha. Koro chiemo michamo sa 10 no pod in kod seche mang'eny because ne pod gibet jibomba ka ne gik moko ne timre ji ne dhi nindo late to ne mano tiende ni chiemo mane nende gichamo cha regore. Aito chiemo mane gichamo ndalo cha be ne en chiemo mane en kod nutrients te. Nen chiemo ma organic. Sani chiemo ma mil ma yawacho gago ema wachamo to tich to kwati matek. Maka beto nego bedi ji chamo chiemo ma otieno sadi. Mogik achiel sa achiel. Ekimi dendi time marego chiemo no maber. Kichiemo late be bedog shida nikech okiywe maber. Ingen seche minindo cha to nitie kaka seche ma del rego chiemo no. Onego bed ni dendi dhi e reset. Wadonjo ga rest no gimo mi adonjo kode kanyo. Seche ma kori nindo cha onego bed ni kichiemo matino kichiemo mang'eny to dendi reset. Fuonde ni rembi gik moko duto mane dendi mane time magi reset ga. Koro kendo kimie tich mang'eny ma kendo rego chiemo golo acid koro mano kendo kikonyo del because del nendo nego bed ni dhi to yweyo to seche mo yweyo no nitie gimiluongo ni melatonin tije en ma golo boche e del. Ogolo boche ama ng'injo e del seche minindo cha. Seche minindo no melatonin tije moro kendo en omedo jingo fuonde ni seche minindo ka. Koro ko kinind seche moro madwarore ama malong'o to melatonin no ok yud moromo e dendi. To kanyo kendo tuoche be kendo koro bedo mang'eny kendo. Koro onego wang'i ka nindo no wanindo seche adi to wanindo sa adi. To rest en ang'o kopogre gi nindo? Rest nitie nindo no. Maka kanyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo to ka waduogo kanye mwachako godo. Ka bero onego beni chiemo sadi, onego beni nindo ka dendi chal nade, onego beni fundo igi chiemo kidhi nindo me chiemo ni itidhi nindo koso. Ne wasebedo kod twak moro jogo ma luoga chenro mar penj laktar. Seche ma ichiemo mi yieng nding, seche mi dhi nindo thothne ok ibi nindo maber, ok ibi yweyo maber, ibro bedo kod acid reflux, ibro bedo kod chandruoge mang'eny mopogore. Da iwinjo ka Hilary wacho ni kaber mana matin timiyori seche buora kapok idhi nindo. Ka wadonji weche mag yweyo kata rest, en nindo kende koso mago gimoko mathoth e kidieny mar adek omiyo kik idhi mabor, kik isud kata matin.
Umefikiria matumizi ya hii pesa, Esther? Unapanga kufanya nini? Kuboost kazi yangu. Kazi, si ndio? Niko na cheki yako hapa hivi. Hii sasa wacha nikukabidhi ndio tuhakikishe ati hii pesa ndio yenye uliambia umeshinda. Ndio hii iko hapo? Umeverify? Kweli. Shikilia cheki yako. Tuko na goodie bag hapa hivi. Hiyo ni yako. Uzidi kujipanga, unaweza bahatika uchukue milioni 1. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema and your best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 and 5 days in Cape Town from $1,617 per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jolly Slekong. Yani, hiki kwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Moranga. I've been praying Shabiki for quite some time. I'm happy to win. I thank God. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I pressed a bet of 15. That is super jackpot. And I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. I'll use the money to clear fees for my children and also invest the remaining and also give part of it to the work of God. Hii bonus ni kionjo na kujia 13 million very soon. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV en mor mochwere. Ikruok oketi ne chenro mar kawo pach jopiny e wi thicho jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi ka bura machielo mochwal e doho mar chungo chenrono pok onyuolo olemo. Ne oganda ng'ure wi okang' mar cholo tarik somo ketho ne obila 12 ma gin achije buch nek mar Samantha Pendo mane otho e tulo bang' yiero mar higa mar 2017. Itero pesa, ing'adi pesa dwe ka dwe, to kidhi e kama onego beni iyude e thieth to irado mna gi embarrassment. Jotuo e kuonde thieth mayudore e kaunti ma Kisumu pod medo neno pek kaluwore kod lokruok e yor okumba mar thieth manyo chako tich.
machiegni kendo ma en kidieny ma wayawo line kata wayawo simu mondo ipenj penjo duto te ma inyalo bedo godo mondo mi bed kod ngima makare nikech ka wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod jalony Hilary ma bende en olony e weche mag dak maber, dak makare, yore mag geng'o tuoche, kik warit tuoche donji. Owacho kata ni ber ka wageng'o kapok gichopo mondo mi wabed kod ngima maber kaka dwarore. Ne wadhi e weche mag reset kata rest. Kata rest wanyalo wacho gi dholo maber ni en yueyo. Yueyo en nindo kende koso yueyo en ang'o? To ere kaka ng'ato onego bed ni yueyo maber mondo mi obed kod ngima makare? Okay. Yueyo mokwongo walose nindo. To e nindo ka nitie seche monego bed ni ninde. Seche maber monego bed ni ninde. To seche maber mogik monego bed ni ninde en between saa 4 motieno nyaka saa 11 mokinyi. To tiende ni kinindo nitie gima iluongo ni sleep cycles. Nindo nitiere kod cycles mopogre opogre. Kokang. Okang achiel nigi dakika 90. Koro gin okang mopogre opogre. Wanyalo maka kanyo kar cycle kanyo akawe simb Dickens. Dickens, hello, penj laktar. Luki adimo. Machiegni. Uriyo nang'o kanyo? Wariyo maber mitain. Ma Dickens ofiyo kan nyamware Migori. Machiegni. Mosainya awito Dickens kata awito Dickens kanyo ne wang'iyo kacha ni seche maber mar nindo kod seche gik matimore e kidieny mar nindo. Alose gima iluongo ni cycles go, okay? So cycle ka cycle nigi dakika 90. Gi kizungu iwacho ni work from rapid eye movement nyaka deep sleep. So dakika 90 ni mano timre dakika 90. Ichako from rapid eye movement idhi nyaka e deep sleep. Koro kitieko dakika 90 tichako kendo manyien. En saa achiel gi nus kama? Yeah? En saa achiel gi nus, 60. No. 90 gine ka gine 90 minutes. Koro kichako wawach nindo saa 4 no. Yeah? So 90 minutes en nyaka saa 5 gi nus. Mano cycle mokwongo okadho. Kendo donji cycle machielo. Koro kiketo cycles ka adwa ni mondo mi podi make matina ka simu machielo. Seche moko simu no akwayo director na mondo mi omiwa picha mar cycle, sleep cycle ka ponono ni ntiere godo. Hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni. Mani wuoyo witi ngude awuok Gemiala ndanu Falls. Machiegni owiti. An gi penjo moro matin. Dhi nyime wawinji. Sani ng'eni wan gi gwen moko makawo 3 weeks, 4 weeks, 6 weeks ichamo gi bende gibere ngima wadhi ka gwen moko makidhi kaka buore kama untieno ka ni aka ibo ni kibulo gi kendara kuondego. To wan gi gwen moko bende mag kienyeji makawo kata dweche 4 5 koro ka oromo chiemo e kind mano ni mane maber. Mar ariyo wan gi buchi ma bende yang'e ring'o ma bende nitie ring'o moko mag dho gredi machwo sindan mar booster moringo piyo. Wan gi jang machamo lum aching' mok chwo sindan. Opogore ni kind mago en maber gi ngima dhano. Erokamano ahinya. Amor ni penjo go obro duokowa. Hello, penj laktar. Awito janeno wano. Iwinjo penjogo gin gwen ma kawo jumbe 3 jumbe 4 to en gweno maduong' kod gwen manyachon maringaringa laro to manyo kende kod dhok kata ring'o mag gredi kod ring'o manyachon mane maber to ang'o momiyo ma inyalo wacho ni ber kipimo gi machielo ni? Koro gwen mag grade molosego gima miyo gidongo mapiyo nitie gimiluongo ni hormone michuoyo gigo. So hormone go ok ber kende dendi. So mage ema kelo tuoche. Ndalo machon kinya paro. Ndalo machon kane wan kod arambe mang'eny ne wan kod arambe mag tero ji school. Nyathi nyose kalo onego bed ni tere India, onego bed ni tere e high school. To sani king'iyo arambe mang'eny watimo mage. Watimo arambe mag ng'ato ng'ato ni en liel. En ang'o momiyo tuoche go biro en chiemo ma wachamo. To nyocha neno ka Dr. Dan Gikonyo ma won Karen Hospital mane en Dr. Ker Kibaki. Nyocha launch book week mokadha kia ka ni neno. To nitie gima nowacho, gima nyocha wacho ma nobuoga. To onego bed ni wachako ng'iyo ngima wa kod kaka wachiemo.
higa ma 70 nyaka higa ma 80 mage ndalo manene gimiluongo ni residency Kenyatta Hospital, Nairobi University gi Kenyatta Hospital. To ndalogo ne oyudo ka ne gin kod cases ariyo kende mag tuo mar adundo e higni 10. In 10 years noneno cases ariyo kende mag tuo mar adundo. To sani Karen Hospital kama entieno oneno cases go ariyo odiochieng'. To gigi ng'eny gi obiro kod chiemo to kod gwen ma nyawadwa wacho no. Mamake kanya kawi simu moro kapok olal na Sawa, siena. sawa. Halo, penj laktar. Ramogi. Machiegni? Erokamano Ruki Nyajegni. Iluonga Richard Abala. Machiegni. Wuok e Gemsa wa Bongo. Koro adwa penje daktari penjo moro ka. Wacho ga ni robo chiemo mang'eny ahinya kata chiemo mathuthno onge gimogero e del kose ginene ga wacha osebedo ka chanda ka yudo ng'ato chiemo mang'eny lakini onge lokruok. Kata ker meya to kod obedo ko chamo chiemo mathuth lakini onge change mono no ka ena kanyo moko change ginen ga kelo shida mono dhano kose en irke kaen ga. Yarre ka dabala uke magem sabo. Erokamano ahinya. E higni 10 cases ariyo kende mag tuo mar adundo, sani to en cases ariyo odiechieng'. Ma wacho ni chandruok maduong' en kaka wadak, kaka wachiemo, ema koro miyo tuoche gi omedore. Ang'o midwa ni mondo mwapuonjre kowuok kuom mano, Hilary? To kuom mano, Karen Hospital en osuptal matin. Tineno cases mabiro Karen odiechieng' gin ariyo. Kenyatta Hospital duong', ng'ongo, mano osuptal mang'ongo. So mano tiende ni moakiae mang'eny molo ma wang'eyo. Koro tiende ni onego bed ni kata e kaunti ka, kata e kanisa ka, onego bed ni waloso ok mana e wach neno kende, onego bed ni waloso e kaka wanyalo geng'o tuoche. Sani pesa mang'eny kata mage sirkal dhi mane thieth. To gidhi chiedho tuoche minyalo geng'. Koro mage maparo ni kata county government, ministry ma health, CECs ma health, onego bed ni gikelo wawinjogi waneno yes, onego bed nyalo geng' tuoche. Yes, gichak kod gichak kelo kiti ma preventive health care. Gin focus margi maduong' ni mana curative health care. To ng'eny gi be seche moko kinyalo bet kodi kidwa pimo kodi. Inyalo yena kaw simu? Yes, kaw simu. Halo, penj laktar? Olalna. Okay. So awacho ga ni onego bed ni budget maduong' ma be onego bed ni gimedo, onego bed ni geng'o tuoche. Sani geng'o tuoche no pesa mwalalo mang'eny. Ok en mana ichiedho tuo kende. Kata joma tuogo gine jok ma yudo kogando geno. Koro seche motuocha to nitie joma ng'eny ma inyore. Koro ka wadhi ma wafocus e geng'o tuoche no, to wadhi pesa ma watere e tuo dhi konyo e yore mang'eny. Yore mamoko. Yes, yore mamoko. Antere kod Steve kendo erokamano ahinya Steve kuom duogo. Halo, penj laktar? Hello Ruth. Machiegni? Erokamano. Penjo jalony ni to ang'o manyalo kelo tabu mar appetite minwang'o ka intiere kod gombo mang'eny kabisa mar chamo kuon. Sana ineno ka kuon bedo ma too much appetizing ni gombo ni don chame achama sate. Ere kaka inyalo kony situation aina no? De bede ni gi chandruogni Steve? Steve nigi chandruogni to ken Steve kende. Joro ne wawacho wach kuon ni. Hilary, de bede ni ang'o matimore ma inena gi craving, inena gi dwaro mar chamo kuon? Okay, en kata kuon kende. Craving biro mang'eny ma e carbohydrates. Carbohydrates in general. Seche ma wabedo gi craving tieng' adek. Nitie craving ma skar, nitie craving ma chumbi, to kod craving ma bor ama mo. Okay? So ka kuon ka ama kar carbohydrates ka, gimomiyo iyudo craving ama inyalo chame mang'eny, and because carbohydrates digestion mare chake dhogi ka. Seche michiemo cha to olapin kod gimiluongo salivary amylase. Mano enzyme man responsible for digestion and absorption. So it means seche ma kuon ni e dhogi cha to sega chako bedo absorb. Koro kochope i kacha to kobudh ahinya. Kobet matin korumo kacha to signal cha kendo oke i dhi obwongo adware kendo.
temo miyo achako kawacho ka chiemo kanyo onego wacham alode mang'eny to kod ken ring'o proteins ken oganda mago onego wacham proteins mang'eny kod alode because proteins kod alode bet aming'a iwa koro ok wawinj kech chon koro kichamo ga kuon mang'eny to alot ichamo ing'en kamane kaka wang'iyo wachamo ga kuon maduong' to alot matin ken ring'o to ring'o be wachamo matin emomiyo wan kod shidano. Antiere kod Boaz e line adwa kawo sim Boaz kaito ng'ato bende nopenjo ni ang'o miyo ka ng'ato chiemo mang'eny moyieng' maber gokinyi ochieo kod denyo sana ibiro dwoko mano. Boaz, halo, penji laktar. Ber ahinya mosou kanyo. Wakaw mos machiegni. Apenjo sukari. Sukari. An gi nera moro ma onowe tiyo gi sukari chiegni 2 weeks ago. To sani kochako tere osuptal to inyise ni oti gi sukari. Koro apenjo ni en gima ber ka ng'ato weya sukari chuth. Okay, ma sukari no joma ng'eny ok elewa gima sukari en. Sukari ok en sukari mikete chai cha kende. Sukari nitiere gik mang'eny. Sukari nitiere gik mang'eny. Kuon achiel kuomgi. Ka gi break down e del to gi form gimiluongo ni glucose. To glucose no pod en skar. Koro kochamo kuon to onego cham kuon man kod fiber mang'eny. Kuond bel ma brown. Kuond bel ma brown. Chiema man carbohydrates man kod fiber mang'eny konyo. But anytime ichamo carbohydrates to skar olokre skar e del. Koro skar ok en aena skar mowaketo ga e chai ni kende. Mano ok emomiyo odok moyudo ka pod en kod skar e dende. Yep. Seche ma ng'ato abo duoko ir penjo mar Boaz ni abo temo mondo mi aduoge kapok watieko chenro ni. Seche ma ng'ato chiemo to iwachona ni ochiemo maber kata ochiemo mang'eny moyieng' to thoth ni ng'ato chiemo ka kech kayo kabisa gokinyi to gimotiyo malong'o gotieno kata onge. Gima nenda wacho ni ok onego bed ni chiemo mang'eny gotieno. Seche michiemo mang'eny gotieno no seche minindo cha. Onego bed ni dendi melatonin malo secha onego bed ni itumo reset e dendi. Koro kendi ni mi dendi tich mang'eny. Koro energy manyo onego bed ni dendi tiyogo e recovery cha. Kendo dendi oti kode e rego chiemo. Koro kichiewo kinyi ti ol nikech dendi wang'i kende mimiyo but dendi to konindo. Dendi nyoti achia the whole night kirega chiemo. Egimomiyo. Hilary en twak mamit mokalo kendo en twak monego bed ni wakawo godo maino mang'eny. Mor gi kamoro mane wacho ni sani onego waket maino e geng'o tuoche ok thiedho tuoche. To ma en ote madhi ne ji duto te mopogore in kaachiel kodan kaka wanyalo geng'o tuoche. Ei dakika achiel Hilary, ere kaka wanyalo geng'o tuoche kowang'iyo weche mag jiwo del kata jiwo ringruok mondo mi kik wachope curative ahinya to wasik ka e preventive. Okay, inyalo kete yo machuok e summary ma ng'ato wiyo ok bi wil godo. Okay. So igeng'o tuoche ka onego bed ni nitie gik moko ang'wen mane ndalo ose mokwongo. Ok en mana geng'o tuo through physical exercise. Nitie gik moko tieng' ang'wen ma lose ka kodwa wacho ni ngima nyaka ibed mana mangima e ringruok, nyaka ibed mangima e paro, e chunyi to kod kaki iriwori kod jomoko ma e kiti iriwori kod oganda. Ka tuo onge dendi, definition wa World Health Organization wacho ni health and it is not just the absence of disease or infirmity, but when you're physically, mentally, emotionally, and socially well. Koro bedo mangima en gigo duto. En gik moko duto ang'wen go. Kiko wach ni koro na adhi e gym koro an sawa. Kiko wach ni koro an alemo koro an sawa. Kiko wach ni an kod osiepe to kadhi e gym gik moko ang'wen gi te nyaka make sure ni wuotho kanyakla. Mane ka koro wanyalo wacho ni wangima. To mane kaka Nyasaye dwaro. Yes. Yena Hilary mondo mi akwayi ka ni chieng' moro machielo kendi chaki duogi koro wang'eya ne gini e yo machielo kaka wanyalo bedo mangima. Wasemulo physical ka matin, wabomulo spiritual matin, wabong'iyo socially kaka inyalo dak gi oganda e yo machielo mondo mi wabed mangima nikech mano e bedo mangima. Wacho ga pile ni ngima en mwandu kare ok ni tuoche kende ema onge del to pachi
chal nade chunyi, chal nade spiritually, ichal nade to socially, ichal nade. Hilary ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, ok inyiso ni inyalo yudi kanye, kaito bende samoro ng'ato dwa go kodi mbaka, inyalo yudi e yore mage mag tudruok. An kimanya tinyalo yuda wan gi gym but Yaya Center, iluongo ni Hyatt Fitness. Kibiro kanyo tibo yuda. Yes, mano kidwa manya to kanyo ibo yuda e. Mana. Iwacho ni wabia e gym. Bia e gym. Erokamano ahinya Hilary. Erokamano. Ageno ni boduogo? Aboduogo. Erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, mano jalony Hilary okelo point ma kik wiwil godo. Bedo mangima ok ni onge gi tuo kende, bedo mangima ok ni lemo kata in fit spiritually kende, bedo mangima ok ni gi osiepe kende, to gi gik moko ang'wen gi wuotho kanyakla. Ne Hilary erokamano makende, ne director na Philip Ochieng wuod Migori erokamano mathoth, ne jagono mochung' ne weche mag kamera minene studio ka iluongo ni Ernesto erokamano ahinya, ne producer na Perpetua Okoth Nyameja asante sana, to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' kodiechieng'. To ere kaka wadwa geng'o tuochegi? Ichiemo nang'o? Okinyi, otieno kendo nindo. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.